Nation. Nyakwaramogi kaka pile wakelo nigi kaka gitimore sama gitimore ng'amo timogi to gi kumotimgie. Wanoonge wach gi ng'ato wakele mana kaka en dho ni jomoko to koro rwake emotions kendo samoro iyudo ka jomoko temo ni mondo kete miero mang'eny machak kelo weche mang'eny. Wan gi nyarwa mohero ahinya iluongo ni Lavender Nyar Jera. Lavender Nyar Jera king'iyo kacha endo idhi yudo ka nitiere gimono post kanyo no endo. O post machiegni kanyo. Ing'ama pok o-follow page ni endi inyalo follow iluongo ne inyalo follow page ni kasto YouTube kacha endo wan at LTN Luo Trending Nation. Gima iwuoye kawuono wanyalo somo kanyakla nikech ang'e ni imbe neno kamera no endo. The other time nokelo problem ahinya ochaya kero timore no wanonge ng'amwa chayo wakete keta kama kendo koponi ati iketo ne ng'awe to wambe wang'awe ang'awa. Aneno ka one hour ago Lavender wacho nang'o cha wacho niya jawuoche gi saa riambo kotit. Done jawuoche gi saa notakia but mano gine mano e gimoko kanyo ne endo ka ja kamera nyalo choro inyalo choro pichni moket kanyo ne endo chora ne gi malo matin. Oket wuoche to kod saa. Wuoche to kod saa. Wacho niya, before you started introducing yourself to me, ka idwara. Manyiso jawuoche gi sani ne dware. Ka idwara na penji ji te mane isedate. Nikona ni nikona ni maembe dudu. Ne kichieta. Ginya migori. Migolo ne wer mar nyakwar jomoko. You said ni ni kinofwenyu ka idhi US ma okelo jam kasto idong' gi Nyar awendo slim. Magi gik manene iwacho na kendi mondo isoya e boxe icham sablecha. Iwinjo Winleya kik owuondi ojamiri asiaga. Iwinjo an ohango na ne adware gi thuon to koni to owacho ni akelne gigi an podi pok an podi pok okwayaga ng'uono an kode. Okay, dholuo chanda matin an ang'e somo Kisongo. Iwinjo gino an akia ng'ama iwuoye ire an amedo mana konou nikech Luo Trending Nation kele kaka okete kawuono okel jawuoche gi saa. Akia ni en ng'a but mane kaka en otemo lero kacha endo ne jago muwuoye wiye no chalo jamiriambo mokalo kako ondike no endo. Koro unyalo mang'eny wanyalo penje ondik ka ende ne Lavender Nyar Jera. Aneno ka nyaka Facebook osethibitisha go ni gik ma koro wacho to gin gik ma true mokalo. Omiyo an aonge gi thocha mar pingo Lavender Nyar Jera. Haya, koro wadwa ng'iyo gima jopiny wacho. Nikimelo ni mumi abiro ka Nikimelo notaga ni bichiegi omoke ka ole. Hapo useme mana Lavender. Okay, Lavender Nyar Jera wacho niya in kidwaro softy to chama lakini nyaka iketwa e ler when it comes to your excess mondo kik irewnwa stesen. Iwinjo Sinyorita nyaka ng'e nyiekene. Okay, kasto owacho kacha ni Jano Jones wan loka kae waonge tich. Okay, this is your full-time job.
Winilea Nyero ka wacho ni riambo ka chot ne manya Migori to Nyer Muratari ridna piny. Irene, this is what I have been waiting. Lavender kode. Okay. Nyaka chieng' okwe ng'uon, okay. To kukona ng'ami wewie ni manga. Aya, ukech wacho kacha ni aseol glucose. Ana ka ng'ato kelo kacha mbui mar Ruto to kod Gachagua. Jomoko bo batese kaka uluonge chak ya. Jomoko luonge ne galosruok. Kasi neno ka by the other side neno ka we shall rest in heaven. Rest. Ng'ato ole kacha kachu. Dwa chwado ng'ato ma serious. Otek ma serious, okay. Nyar Pam Doro wacho ni otek manade. Nyar Pam wacho ni would Phoebe be typing and deleting. Aya Nyar Pam JP Msafi Nyero Muratari wadhi piny Nyar Migori Nyaugenya mara comments ng'eny komera ma comments Dennis wacho na wacho ni Lavender mit Muratari ne adwa ni neno gigi kamano Suzy Nyero kaecha Edwin Jakabongo be Nyero Muratari baba dhine malo Lavender pone kanyo endo comment ni kanyo Muratari inyalo manyo gine timeline mar Nyajera kanyo endo aneno ka Daniel wacho ni nyaka Krasna Muslim Nyarawendo mon chendo okay. Castro Lavender duoko ni mago nosemuodo yote. Okay. Wuod Nyandare be wacho ni we. Castro nyakwar Mudi wacho ni bello. Lea Nyero Muratari Beril wacho ni Lavender chieng' Nyajera idhi miyo miya maka producer rengo nyeri med nyako ne med nyako mapando siro to Nyero. Okay, mbona mnapenda ukweli? Masi wacho ne melungu ni Masi wacho ne mbona mnapenda ukweli? Castro achieng' wacho kacha ni Senyorita biro dere ne wachni. Otek munade. Ken wacho kacha ni owada kare otek ni iwuondi to iwuondo ng'ato kocha. Collins be wacho ni lit ndi gi omere gini otedore kata Ken otedore Lavender imbe koro kuma koro ichope ne we adieri mang'eny kopo na adieri miwacho to we adieri mang'eny ne jok ma uso popcorn kaere. Jamani hapa ni dwa gine odwa no mie popcorns osom comments to umuro gine ke comments ng'eny ka bwana gigi ng'eny chakra koro ke pejo chakwa game moko ke peny bwana madiere ka Carol Nyer Muratari to Lorin wacho nango Lorin okawinj kata gima wacho simba ne rach joge Benedict wacho kamano Jera itie kaya mae polo oh my god mani lungu ni Betty ne utamu maisha iringo kaeche endo timanyo Lavender achieng' Nyajera mai lungu ni LTN la via sai boy no nigi miya weche weyo ne mai lungu ni LTN wano kelo ni mana kaka giwuok sama gidonjo ofis wakati wakelo ni piyo monde ringi thing imany the original one Josel wan wagola gimoseketi koro manyuru ng'amoketo lavinto iming'eyo tieko jogi e ground. Ine nyasacha mano aflin. Wol be kucho aidai ne jomoko cloud chase gi nyinge
koro wachne adier mama ne aja wat sanitization wan koro wadonjo ka bwana wadonwa sanitize gini mondo koro upognwa ni auchodo kosutiyo wadwa ni koro wang'e en chode koso en tich ng'ami wuone takia bat kalure gik mondike chal ni chode mondo donje tich chal ni chode mondo donje tich chakirwa iluongo ni Lavender Nyajera, Lavender chieng', Lavender ine mama, Lavender Nyajera ipodi na Lavender samindiko kama tetaga mondo me waket tich bedo mayot. Lavender keto tich bedo matek nikech pok itaga ka koro arwani samise tipo itaga to tich bedo mayot achoro ni piyo piyo nikech LTN koche pa koro oseyudi ni kelo gigi online TV moro amora riambo nitie gik mage pando ni amano ok yang dhi e mbui iwinjo ng'at achiel moseshare kende yawa ng'at achiel ni tonga dobedo mari ante madieri moro era LTN Luo Trending Mission.